Bungoma, Ramogi TV, Migori. Wawuok Migori wadhi kaunti ma Kisii bende ng'eyo ni piny Kenya tiyo gi omenda maromo bilion 22.3 higa ka higa mar yudo thieth ne tuoche mag wang'. Ma emomiyo jokanye migawo mar thieth obiro kanyakla mar kwayo kembe kod jogo madiko ji oket alwora makare mar wang' e kaunti ma Kisii. Mendi sama ne giyango odiechieng' wang' mong'ere gi dho ngere kaka World Sight Day matimore tarik 12 dwe mar 10 higa ka higa. Dana Olonde nigi mathoth. En juma mane oket thenge mar rango gigo motenore gi wang' moting'o nyaka tuoche. E kaunti ma Kisii, jokanye migawo mar thieth ne owuotho e apeyni mopogore opogore mar puonjo oganda yore makare mag rito wengegi maluwo kwan mamedore mar jogo manigi tuo wang', kendo mang'enygi ne ikelo gi tuoche malandore mapiyo. Edgar Getuki, ma en japuonj e mbalariany ma Kisii, yango achiedhnade mabiro gi koso neno gino mane ochune nyaka ng'ado sombe. Mama luo tuo mar wang' mane omake ma ong'ere kaka critoconius. Tuo ma kama loko wang' kendo semone neno gigo ma ondike book. Eyesight problem could not allow me to cope up with the laboratory experiments, so I had to defer because of the eye issue. Kopogore gi Edgar, Felista Kerubo bende kawuono limo ka thieth ma Kisii Eye Hospital mar yudo puonjruok. Nyare ne ochako bedo gi tuo wang' makoro miyo gi paro kaka anyuola. Issue ya macho imenileta, niko na mtoto ambaye nilimzaa akiwa kibofu, naye nikasikia kuna issue ya macho hapa Kisii, nikamleta acha kutibiwa naye apate kuona kama watu wengine. Niligundua kama kuna miezi 3 kana kwamba aoni. Kaluwore gi lakteche wang', piny Kenya tiyo gi omenda makalo bilion 22.3 e thiedho tuoche wang'. Gino minyalo geng' ka otim pim kendo kochak thieth chon. Tunafikiria na wale watu wengine ambao tumefanya kazi na hao kama Vision Spring, Operation Eyesight Universal, Fredoros Foundation, the Kisii County Lions Club. Tumeshirikiana kufanya kitu tunaita impact in eye health kwa region hii. In Kisii County, so many people have a lot of eyesight problem. Some of them are due to some chronic illnesses which are non-communicable, like diabetes mellitus. Don't stay at home. If you know anyone who has eye issues, it doesn't have to be today. You can come any other day. Nonro yango ni jokenya makalo 750 nigi tuoche wang', mamoko oselalo nyaka wengegi. Kata kamano, lakteche ojiwo ni puonj gi pim machon nyalo yango kendo nyalo miyo ng'ano matuo yudo konyruok mapiyo. Dana Olonde, Ramogi TV.